kata rach mar kodhi mag chiemo ma omedi nyinyo kata GMO. Jod bura mag Azimio la umoja wuok oko mar kwedo kang mar rwako GMO e Kenya kae. Kako machielo to riwruok mar jous chiemb jamni akefema to puodho GMO ni onge kod rach mora mora. Odiochieng' achiel tok jodito mag Azimio la umoja wan Kenya kwedo kothe momede nyinyo donje pacho ka. Moko kuom jod bura mawuok kimbo mar piny Kenya bende koro jiwo duondgi e wachno ka gisingo timo duto manyalore mar neno ni piny owacho ochugo chik mane oyango tiyo kod kothego e pacho ka. Kane otelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, jotelogo kwedo kothe momede nyinyo magiwacho ni biro hinyo ngima oganda. Hii ni swala ambalo si la kimrengo, hili ni swala la kiafya na mustakabali wa nchi nzima. Lazima kuwe na public participation ya kutosha, tuelezwe na wanasayansi wote, tueleze na viongozi wetu wa kidini kama kweli hili ni swala ambalo tunaweza kulifanya. As a country, we cannot use a population as a guinea pig. As a country, as a people from Western Kenya, what we need are policies to help the farmer in the current situation. In the current situation, not to bring something that will fail and then say they were not able to use it. Gisigo terobura makwedo kothego e od buche ariyo madongo e pacho ka. Kendo chwale nyaka nyim doho ponono ni ok gibiyudo duoko makare kowuok e od buchego. Komachielo riwruok mar jous chiemb jamni e pacho ka akefema to osiro piny owacho kuom yawo ne kothe mag GMO go. Gima giwacho ni dhi reso ngima oganda masani kecho inge pacho ka. As the current situation deteriorates, more animal feed millers and livestock farmers continue to close businesses. And as a result, 3 of the big 4 agenda objectives, namely food security, manufacturing, and healthcare, are at stake. As such, urgent interventions are required, including allowing sourcing of soybean meal and yellow maize from both GMO and non-GMO sources. Riwruok mar jo science bilongo ni OFAB bende siro nonro ma osetimne GMO kendo puodho nyinyogo. We are lucky in this country that we have a competent National Biosafety Authority that Parliament endorsed in 2009 through the Biosafety Act of 2009. So we are not talking about something that has been rushed. Jous chiemb jamni go wacho ni jopuro oseyudo lal matamre gi nono kaluwore kod medruok mar nengo chiemb jamni e thuolo machuok mosekalo. Gima bende koro osemedo nengo chiemo e pacho ka. Currently, like soybean, which is one of the protein source of animal feeds, we are buying at 100 shillings, 110. Like 6 months or a year ago, we are buying the same product at 65 shillings. So it's almost double. Pogruok e paro e wi ber kata rach mar kothe momede nyinyo medo mana kiko oganda ma pacho ka. Penjo mar gima duong' en ni to gibiro yiero ngima koso gibiro nego kech masani liyo. Ponono ni paro mamedo nyuoloregi ni kod adiera. Simfros Okinda, Ramogi TV.